Japuonjre ma jahigni 8 mawuok e skul primar ma Gilgil Hills Academy e kaunti ma Nakuru chano chung'e lo piny Kenya e tuke mag chess michano bagi e piny Malaysia. Awuor chano rakore e tukego gi jopiem mamoko. Piema mochan chakre tarik 4 nyaka tarik 12 ma dwe mar 12 higani e boma ma Kuala Lumpur, piny Malaysia. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Mana kaka ngero wacho ni higa en mana kwan. Warado gi Awuor, japuonjre ma jahigni 8 masomo e skul primar ma Gilgil Hills Academy. Nyadendi mosebedo ka nyiso sinani e tuke mag chess. Awuor biro ting'o nying Kenya e tuke mag piny ngima e bwo riwruok mar Commonwealth ma ichano bagi kuom thuolo mar ndalo 8 e piny Malaysia e dwe mar 10 mar higani. Kaluwore gi kocha mar Esther Sanga, ma ok en okang' mokwongo ma Awuor dhi tugo tuke mag chess oko mar piny Kenya. Jane has represented our school at different levels, from the regionals, nationals, and even internationals. She has traveled to many countries playing chess, and we are really happy and proud of her. She's going to represent our country, our school in Malaysia this October, and also in Namibia in December. Mana kaka tugo mora mora. Tugoni bende nitiere gi achiedh nade mage. She has to commit herself even more to be able to acquire balance between the two. You find most of the tournaments, especially the international, they happen during school days. So you'll find her missing about a week or so of the school days. Awuor ma bende en jatugo mathere ng'inyi mar chess emosebedo ka puonjo nyathine tukege. I used to play chess in high school. Then the father at work, he used to practice with his fellow workmates. The dad started training them when they were still young. Jane knew about the chessboard when she was 2 years. She knew that she could make a pawn move. And from there, when she reaches around 4.5 years, she started playing tournaments at the regional level in Nakuru. And that's how she has managed to reach where she is now. Korka kore Awuor wacho ni entiere gi osimbo moheo 32. Osimbo moseloyo e pinje mopogore opogore. I have 32 trophies internally and international. Yes, and I really enjoy chess and I want to be a GM. Owadgi Awuor ma bende en japuonjre e skundno ma bende osebedo katimo maber e tuke mag chess bende opoyo nyamingi. I see her as a future grandmaster because she has started so early, becoming national champions. She has also become second position internationally. That means she's coming up strong. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Club mar Kenya Police